on the site. They are not large. Bad migawo mar piny owacho mong'ere kaka National Museum of Kenya kotenore kod tend kaunti ma Migori ochako chenro machiwo lony mag gero ohinga ka itiyo kod kite ma opangi kod lwedo e kar limbe ma Thimlich Ohinga. Mae biro e kinde ma lipot mogol kod Kenya National Museum of Kenya yango ni nyaka sani nitiere mana jodongo ariyo kende mapod ngima mantiere kod lony mar loso ohinga mayudore e kar limbe mar Thimlich Ohinga, ohinga mane oger higni maloyo 600 mokalo. Thim Lich Ohinga yudo e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori achiel kuom kuonde limbe mwang'i kod riwruok mar UNESCO e piny mangima ma bende ong'ere kaka World Heritage Site. Ohinga molos kod kite ma opangi ma ong'ith en achiel kuom gigo eko ma jotim limbe osebedo ka koro neno e kinde ma gitimo limbe e kar timo limbeni. Lipode ma ogol kod jolony yango ni ohingagi olosi kod kite mane opangi higni maromo 600 mokalo. Nyaka sani, nitiere moko kuom ohingagi ma kite mane ogergigo osechako lwar piny. Kaka an technology maneno ma Thimlich cha ber kabisa kendo dwa gombo ni kaka jowa ma joluo kata mana kabila moko wati kode ka waloso godo miechwa mabeyo mondo mi culture wa ni kik tho kendo kik lal. National Museum, we also have the UNESCO with us, and many partners are coming on board to ensure that we are passing on the baton to the young generations, so that even as the old generation fade off, we will be there to tell stories, to maintain the Thimlich Ohinga, and to showcase what we have, which is a jewel in the making in Migori County government. Kaka kinde medo kalo, jogo mantie kod lony kaka ne oger Thimlich Ohinga to ahinya pango kite moloso ohingagi medo dong' matin. Lipot mogol kod bad migawono mang'iyo kuondego ma itime limbe mabende ong'ere kaka National Museum of Kenya yango ni nyaka sani nitiere mana jodongo ariyo kende e gwenge mag Nyatike mantie kod lony mar loso ohingani mane oger higni 600 mokalo e kar limbeni mar Thimlich Ohinga. Wadwa temo mondo wapuonj kijendewa ma Nyatike e North Kadem kaka nigero ohingni machon, nikech ne wayudo ni jodongo mane ong'eyo gero ohingni gi odong' ariyo kende, mano en jaduong' Charles Oyomno kod Richard Odero. Idwa puonj kijendewa masani mondo ging'e kaka ohinga gi noger ga. Ka gisegine mano ero to ginya dhi ma gikonywa kata timo restoration mar manie Thimlich Ohinga, nikech wan gi enclosures 4 to achiel mosebedo restored to 3 to podi. E okang' maneno ni lony mar loso ohinga ni ma ipange kite e kar timo limbe ni ok olal, bad migawo ni mar piny owacho ka otenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod chenro mar tiego rawere mondo obed kod lony mar loso ohingagi. Nyithindo 48 gi wapogo gi 16 16, achiel grup achiel ka achiel biro timo restoration either kata kaka kuku kata kaka okech kata ka koluoch. Technology ni pod yudore mana e area mar Nyatike ka gi parts of Homa Bay, I think Ndhiwa. Koro wadwa ni ka gidok e gwengegi to ginya timo restoration of mekgi manie dala ka mondo kik knowledge ni rieko ni olal nono. Apisa maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Rose Ogwang' wacho ni bende gidhi puonjo rawere kaka ginyalo rito kit oganda Luo kod timbegi. Puonjo mondo mi jodongo madongo manotimo gigi makoro sani ndalo girumo kendo gidhi ka gi a nyalo kawo knowledge no, nyalo kawo rieko no to gimiyo oganda matindo masani kae chako tiyogo e yor gedo mondo mi Thimlich Ohinga obed kanyo maduong' ma jogo mobiro nyalo neno ber mare. Gidhi puonjogi apuonja wach mar gedo no kende masonry, to gibiro puonjogi skills moko bende mang'eny ma nyithindo gi nyalo yudo godo income margi. E kinde ma gitiego rawere tend kaunti ma Migori ka otenore kod National Museum of Kenya, bende wach ne giketo okenge mar neno ni kar limbeni oywa welo mathoth. Challenges moko ma osebedo kanyo ero, ndara ok osebedo mabeyo. Koro sani nyaka president nja bi, waneno ka osechak loso. Nitie mpango mar kelo tiga mondo enrich the site. Koro kata kibiro kanyo to ok idhi neno mana ohingni ka kende, ineno gik moko mabe mopogore. For Thimlich Ohinga, we are talking of having a cultural center. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyaka romo gi tok lipot mar thim lich ohinga to kod bende tiego rowere e yore mag loso ohinga ka ipango kite wadhi e yweyo. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth.